Jaod bura ma Ugunja Moses Omondi ojiwo jo Kenya upog siasa kod mibadhi masani kwa kuchindo makelo moe pacho kako wacho ni keto jotelo mane okonywa ke chindo no nyalo biro chinro matemo kedo kod mibadhi e burano. Kolosi apisi mare NGCDF Ugunja kinde nyasi majioro were Omondi dok ne jatend migawo mateko pio Wandayi kokwedo joma tude kod mibadhi mar mauto. Lano jo Kenya nyaka chiw thuolo ne duol mochune nono jonjore kendo weloko wach no siasa kalano ni Wandayi pok no tud kod mibadhi mara more pacho ka. Want to condemn those who are out to do what I would call political lynching of our very own CSMs of Wandayi by trying to involve him in this scandal. As a people of Ugunja, we know it for a record that CS James of Wandayi, EBS, has never in his life, even when he was the MP of Ugunja, was never mentioned anywhere as far as issues of corruption are concerned. So they should give us a break. So we need to play our politics as a people in an orderly and sober manner. Wadhi weche mag sukari jokanye sekta ma sukari opo budget maromo bilion 2 moketne sekta no budget mabalang' ma